Paro mopogore mag jopiny, ahinya to mawuok kaluo, medo nyiedhore ewi chamo muma mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny Kenya mar adek pachoka, ka e seche mamoko siro kendo mor kod wachno, mamoko to kwede e okang' mamalo, ka gikoni onge lokruok ma Kindiki dhi kelo e ngima oganda kata bedo ni okawo kar Gachagua kamano. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Nyiriri machuok kende tok Abraham Kithure Kindiki kawo kom mar jalup jatend piny Kenya mar adek kokalo kuom chamo muma e dier onyango ma kawuono. Paro mopogore mag jopiny e counties ma kaluo koro medo mienjo. E kaunti ma Kisumu, e kinde ma jodak moko to chwalo puoch gi pak ne Kindiki, mamoko othir kod wachno ka gikoni keto Kindiki kar Gachagua en dwaro mar jatend piny William Ruto keto jalno ma onyalo tiyo godo ka gach othiwi kaka jalupne. En puoch kod pak kendo nikech since promulgation of the constitution of 2010 mane Kibaki otimo kapok oritaya, wembe mong'ado jotelo mamalo otiyo e yo makare, oluwo chik kindiki ndiki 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 maonge gimorem. Amor nus to akuyo nus. Kalure ni Kindiki ochamo muma, koro koamua nodhi tiyonwa, otinwa tiya. Koro gik madhi timore mabeyo e ofis Kindiki to onge. Ata awach adiera, en aena ja yes, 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 yes. Siasa mang'eny migoyo, siasa mbaya ma gisebedo ka gigoyo e Kenya ka. Moi nowachonwa nang'o? Siasa mbaya, maisha mbaya. Mae to koro ka maisha koka sani bedo marach mogik kabisa. Onge change moro manyalo bet nikech sirikand ni rach duto te. Otherwise, I support golo mar Gachagua, Kindiki aendelee na kazi. E kaunti ma Homa Bay, jodak makono, ahinya to jokanyo mag duond buch UDA, opoyo twak Kithure Kindiki mane ogolo kaka jalup jatend piny Kenya bang' chamo muma. Gikoni koro oti gi apiseno mar riwo wi oganda jo Kenya maonge akweda moro amora. King'iyo koni gi koni, kidhi Siaya, idhi Migori, idhi North Eastern, idhi Western, ji duto mor gi gima President William Ruto timo. Kindiki waneno koikore kendo awinjo kowacho ni obiro tiyo gi duond ker kendo obiro tiyo gi dwach jopiny. Wan mana telo manyocha wadwaro be emomiyo watimo lokruok. Ang'eyo ni en kaka wan, wan kaka wan jo UDA, en deputy president moa korwa. To mondo waket Kenya obed gimoro achiel, en ni nyaka obed ni en deputy president mar jo Kenya mangima. E kaunti ma Migori, mana kaka Kisumu, jopiny opuoyo Kindiki, kata kamano gisiemo wang'e mondo e kinde mobiro chiwo luor makende ne jatende kik oyie bi ti kode kaka jalwedo ne chopo dwach jatend piny Kenya kende e timo gigo ma ok mul ngima japiny. Gima ok wadwa ni Kindiki odhi obed loyal ne president, ma okal bedo loyal mobed ng'ama ofuwo e sirikal. Obed loyal ni otiyo ne jo Kenya, ok rais. Obed loyal ni odwa tiyo ne jo Kenya gadieri, to oriwo wi oganda bende gadieri. Owacho niya, omiyo miya rais luor ma korka kode kaka rais. Nikech rais to e boss ne ma nyaka okaw order kuome. But kik okaw order ma samoro dhi affect japiny kok obo neno later. E kaunti ma Kisii, e kinde ma jopiny manok kwedo wachno, thoth jopiny yango morgi kendo siro Kindiki kuom kawo kar Gachagua. Kata kamano gikone mondo koro ti kod duol mawinjore mar wacho gi timo e apisno, nimar ok gidwa winjo gik mikuodho ma ok winjre kotenore kod weche dongruok. Kindiki ameingia ndani. Ruto asije tena akatuambia kuna kizuizi, atufanyie Wakenya kazi. Kwa karibu na rais wetu umshauri, lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo. Sasa uwe na commanding voice. Kindiki si maendeleo, sisi tunataka tufanyiwe maendeleo. Magi biro tok do odiochieng' manyoro ne wito oko dwaro Gachagua chungo chenro mar Kindiki chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mane ogwel tok ne thiche oko mar apis. Jopiny koro oketo nyong'ong' ka girango machiegni ahinya kit lokruok kod dongruok ma tend Ruto kod Kindiki dwa biro kelo e thuolo mar higni 3 modong' to jo Kenya dok e yiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi.